Kampen mar ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag kit chwech ochakore ayanga e pacho kae kinde ma jokedo ne ratich oganda osingo medo jiwo okenge mag kedo kod nek mar mine kod lwenje mag kit chwech mamoko kaka nyange mag nyiri e kind mamoko. Piny owacho bende ose kuom rem keto okenge makare mar tieko lwenje mag kit chwech. Jafwambo marwa George Juma miyowa lerno. Kampen mar ndalo 16 mar kedo kod lwenjego mag kit chwech ma itimo higa ka higa ka ochake tarik 25 dwe mar 11 mane ochakore ayanga e pacho kae obiro e kinde ma ywak nitiere ka otende kod medruok mag nek mag mine kaachiel kod lwenje mag kit chwech mamoko ma oting'o nyange mar nyiri madhi nyime e kaunti ma Migori. Katika 21st century ambayo inaendelea Kuria, kwamba mtoto ambaye amekufa akiwa bado jandoni, huu mtoto anatupwa, hazikwi. Tunataka kuuliza serikali, kwani sheria ya watoto ilienda wapi? Wan gi male engagement bende ma mine gi kigoyo igoyo gi gi chuo to chuo bende nitie chuo migoyo gi mine to ok wuo. Ng'ama dhako kogo to wuoyo to ng'ama mi, ng'ama dichuo kogo gi dhako to ling'. Nyithindo manyiri kiyudo ka gini tek ma ok inyal, akwayo gi duol mamuol ni wuogi, leng'ri ane matin mondo ia, nikech inyalo bedo ni janeko wiyi tek to ng'atni bende wiye tek. Counties ma opogore opogore ma oting'o Migori, Homa Bay, Nairobi kaachiel kod moko ne obago nyasi mar poro wach kaka inyalo tiek lwenjego mag kit chwech e pacho kae. Yudo ni lweny matimre e udi, gitimre e udi nikech maybe samoro am ng'ama miyo ok ayud konyruok, onge kata ok ayud tich moro matiyo. To kapo nono ni ang' adhi kata ir wuon parwa ni okonya gi pesa moro to ma kelo lweny. And wan wasewacho ni duty wa en ni wakelo policy ma wanyalo dhi to wang'e ni nyalo timo ang'o, nyalo go and guard against, and mano e gima wasetimo. Policy nitie in place, koro nyaka obed implemented. Riwruogego makedo ratirogo mag oganda e pacho kae ne oketo seyo kuom bad migepego mag piny owacho ma giwacho ni oserem timo tijegi e kedo kod lwenjego mag kit chwech ma oting'o nek mar mine. Iyudo kata ka miyo onegi, to ka miyo onegi to kesno kata kama biro fwenyore kama chak dhiye, iyudo ka kesno lal gi e kore. To kata kapo ni odhi o report, omako ng'ano to otero iye, kapod orito mondo oluw kesni mondo kesni obi otimre, at least mondo oyud right mare, to pok ochako neno ng'ani kachako wuotho kendo oko. Koro mano miyo gibedo gi luoro. E seche mijiwo okenge mar kedo kod lwenjego mag kit chwech, jolony wechego mag thieth wacho ni wechego mag hocho ni jogo mosekalo lwenjego mag kit chwech bende koro onego ting' malo. Cases aina gi ka wayudo gi, for example ka wayudo sexual violence, wa support gi psychologically, nitie psychosocial support ma wamiyo gi. County government ma Migori osiptende wa duto wadwa ni waketie desks mag gender based violence ma ng'ato ang'ata mochopo ok ochung' ni nyaka odhi o report ka police. E kaunti ma Migori, jokedo ratego mag oganda keto mainogi e kedo kod nyange mar nyiri ma bende dhi nyime e gwenge mag Kuria e kinde mar ndalo 16 ni ma bende koro ket tenge mar jiwo okenge mar kedo kod lwenjego mag kit chwech. Jane Boke ma en jakanyo mar bodno mar Faraja Women Initiative wacho ni kwan nyiri mathoth osetim ne nyangego mag Kuria e kinde mar jumbe 3 mokalo nyaka ne nyange ne chakre. We want to call upon the political class. We need political goodwill. Boke wacho ni nyange mar nyiri sani itimo e yo mamalo e gwenge mag Kuria ma kata gin giwegi kaka joketo mag oganda koro dhogi oum nono. Kama saa hizi inafika wakati ambapo hata jamii yenyewe ina protect yule mama ambaye anatairisha. Lipot mogol kod apis mar nyithindo e sab ma Kuria West yango ni nitiere kwan jonyuol maromo 3 ma osechwal e doho bang' chuno nyithindgi kod nyange e gwenge mag Kuria. Apisa maduong' e migawono mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngire Osogwang' wacho ni giketo okenge mathoth mar kedo kod nyange manyiri ma sani dhi nyime e gwenge mag Kuria e kaunti ma Migori. Tadwa wacho ni ng'ato ang'ata ma en oyud ka dhi nyime gi gini ok noweye nikech nyathi kata ng'ama ng'ongo ng'ato ka ng'ato nigi haki mare. George Juma, Ramogi TV. Naitwa Francis Njoroge Wanjiru, nimetoka Thika na nafanya kazi ya Madhri. Nilicheza na 99 shillings super jackpot, nikapata bonus ya 13 out of 15, nikapata 161,465. Nitafungua biashara yangu na kusomesha watoto wangu. Naweza ambia watu wacheze, hii ni kitu ya ukweli. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Look for persons under the age of 18. Chak wuoth materi.